ang'wen mawuok e familia achiel owito ngimagi e masira mar mach e sublocation ma Matongo. Kenya rakore gi Madagascar e tielo mar quarter finals midhiambo ma kawuono e tuke mag CHAN ka rita ojiw e alwora ma lap ma Kasarani. Sirikal obed gi jotichgo mondo giwuo kata ka gin redundant to nitie negotiation mitimo nikech en gima owuok out of the blues to ipare ni jotijegi gin joma nochung' gi kambi kata sama ne kambi no dhi gore piny kabisa. Piny owacho kod tend kambi ma Sony Sugar okwa mondo ne ni jotich midhi chungi e tich ochul kaka owinjore. Machiegni e kage kacha nyinga Milton Ochieng, jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo opuoyo okang' mar rita ong'awie e kinde tuke mag CHAN dhi nyime pacho ka. Omolo ne wuoyo e kinde mane otimo limbe alap ma Baba Dogo kosingo ni arita kwe biro bedo mamalo motelo bende ne tuke mag pinje Afrika mibiro bagi e pinje adek mag Kenya, Uganda gi Tanzania e higa 2027. Dr. Raymond Omolo ne oten gi jagoro mongirore migawo mar tuke Elijah Mwangi. Together with the Federation and the Ministry of Sport have really gone out of their way to make sure that we have a successful tournament. And up to this point in time, we have made adjustments where there were gaps in terms of security. Of course, that has also come with a bit of inconvenience. You've spoken to the challenge of traffic in terms of trying to control traffic that gets to Kasarani, but it's necessary. Because we are not just looking at CHAN tournament alone. We are planning and preparing to host the AFCON in 2027. And a lot of experience that we have gained so far and that we will gain up to the end of this tournament will come in handy in terms of our security preparedness, the interaction and the fun behavior becomes very important. Obila osechako timo nonro e wi mach manokelo tho mar ji ang'wen e familia achiel e gwenge ma Matongo e sublocation e kaunti ma Nyamira. Ji ang'wen go noyangi ni gin dichuo, dhako, nyargi kaachiel gi nyakwaro ma jadweche 3 ka mach nomuoch e chuny otieno mowang'ogi e odgi. Ringre modong' pod nitiere kuma ne masira no otimore ka obila ne dhi nyime gi timo nonro. Ilikuwa pa saa 11 asubuhi. Jirani akaniamsha akaniambia nyumba inachomeka mahali kwa jirani hapa. Tukakimbia, halafu tusaidie nyumba. Tukafikiria ni nyumba inachomeka, watu hakuna ndani. Kusima tukapata, wakati tunasima tukapata kuna miili 4. Papa na mama na msichana. Huyu msichana alikuwa anaenda university. Mtoto wa university hata alikuwa anaandaliwa aende university. Ndio ako na mtoto huyo msichana. Mtoto yake wa miezi 3 alikufa. Tumehangaika sana. Tumesikia vibaya. Tumeumwa sana. Tumechomwa. Tumehuzunika. Sasa mkiangalia mamake hapa chini, tumeshangaa yenye atafanya na ndugu zake na dada. Mtoto mwenye alikuwa anaenda university achomewe kwa nyumba na mtoto wake wa miezi 3. Hiyo ni huzuni sana kwa familia. Mimi ni kuomba serikali kama inaweza, those people who did that thing, this incident, they will be brought into book. Kulikuwa na msichana mwingine mdogo wa miaka 12 ambaye aliweza kuepuka ama kutoroka katika hiyo harakati. Na katika nyumba ifuatayo kulikuwa na wasichana 2 ambao msichana alikuja toroka na kifungua akawafungulia wakatoroka, ndio wakaweza kuita majirani. Jotend migawo mar arita Kipchumba Murkomen
oseyo josiasa mag duond bura mar DCP kuom tulo manyoro e kinde manyoromne jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua. Maeri en kaluwore ni tend duond burano norem chiwo ote ne obila ewi kaka ne gichano tayo nyasi mar rwako pacho Rigathi Gachagua kowuok e limbe mare e piny Amerika. Koloso e kaunti ma Kirinyaga, Gachagua nowacho ni nitie jonjore manyo obwogo ngima jodak ma alworano ero mar alap ndeke ma JKIA, kendo jonjorego nohinyo nyaka jofwambo. But from there, yes, you see, we were saying for places where you want people who are not even associated with this kind of politics. It points to this situation we witnessed yesterday. Points to what I said earlier, that misuse of young people or sometimes hiring goons to just come and cause terror is an issue of great concern to us in the security sector. And so, as I said, investigations must be done to find out who exactly organized them and for what purpose. Again, sometimes because of we don't understand the magnitude of or we are not informed about the plans of the political actors, sometimes the police are just on standby to see whether there is any problem. Like yesterday, the police were generally on standby because there was no clear notification to them about what event was going to happen and what routes. I was, for example, very saddened that political activists were going to play games at our airport. I mean, you could see people want to invade inside the airport, and that is a very serious issue. The airport is a protected area. It's not a place to play the kind of politics that we saw. And you saw, people entering inside the airport just with a lot of razzmatazz for absolutely nothing. Nurses e kaunti ma Machakos ochungo ng'anyo margi ma jumbe ariyo bang' romo mano okelo kanyakla tend riwruogno gi tend kaunti no nyago lemo. Kanoloso gi jofwamb weche, jagoro margi Michael Saka nolero ni mano biro tok tend kaunti no yie matimo dwachgi ka moko kuom dwarogi oting'o meto mag lemo ne nurses go, kete tim winjruok mar CBA kod chudo mag gope mag hola. Jagoro mar kaunti no Muya Ndambuki bende nomedo ni chenro mar neno ni nurses go omed lemo oseketi e hik omenda 2026 2027. We had a day-long meeting with the government. We've been able to make a breakthrough on our strike, which started on 8th of this month. We had issues which we had raised, and I would like to inform our members and the community in general that our government has agreed, number one, to clear our loans by 30th of September. Number two, the government has agreed to implement the SRC circular by 30th of September. Number four, the government has agreed to implement our nursing services allowance and at 10,000 per month with the arrears backdated. They've agreed to pay our uniform service allowance, which has increased to 25,000 from 10,000. The government has agreed to come up with we're going to form a committee with the government so that we can come up with a good list of nurses to be promoted within 2 weeks. From us, we can only say thank you to our to our county labor office for holding our hand, steering these negotiations. From the national office, we thank you for once again coming down to help steer these negotiations to closure. Chenro machunge tich moko kuom jotich ma kambi rego niang' mar Sony Sugar e giko ma dwe mar 10 higani kaluwore kod notis manogol gi tend kambi rego niang' mar Sony medo nyuolo paro mopogore opogore ka moko kuom jotich dwaro ni mondo jotich midhi chungi tich omi pesgi duto kapok gidhi pacho. Riwruok mar jotich e kambi mar Sony kotelnegi kod jagoro margi Jared Oluoch owacho ni gidwaro ng'eyo gimomiyo kambi mar Sony Sugar chano mar chunge tich moko kuom jotich mosetiyo e kambino kuom kinde malach, to sani tend kambino dhi nyime kod ndiko moko kuom jotich manyien. Oluoch wacho ni en gima lit ni jotije mande nochung' motegno gi kambino nyaka kinde mane kambino chiegni podho ichano chungi e tich. MCA ma South Sakwa Ken Ouma okoni piny owacho kod tend kambi mar Sony Sugar mondo ne ni jotich ma idhi chungi e tich ochul kako winjore. Wacho ni chieng' tarik 31
dwe mar 10 Faksoni biangowa didala to samo didala ni benefits mag okonge kumodi yude mano mokuongo aya pesa mosebedi kingado okonge no dido kama chalo nade koro magi gimo mi wanganyo dichieng makawuono ondikno koro jatich ok donj gi sime kar tich e factory to gen magi wacho no to jotich magi jotich kamora mora magi bire kama jatich ntie to gigo mana picha gi sime magi kwene kok tigo lakini magage to gioro wuon kambi mariembo kambi ng'amok mi kambi osebedo kandiko ji joma ka joma jibiro e kambi ni manyien kochakre dwe mar 6 to samo wacho kama to jotich manyo yudo ka to kon mondo nyaka biwuogi koromo tarik 31 dwe mar 10 akwayo ni mondo gino time yo mamuol mondo mi sirikal obed gi jotich go mondo giwuo kata ka gin redundant to nitie negotiation mitimo nikech en gima owuok out of the blues to ipare ni jotije gin joma nochung' gi kambi kata sama ne kambi no dhigore piny kabisa omiyo aneno ni mondo gitime yo mamuol gibed kodgi kik wabed gi tungni ka jopur nosechako yudo faida gichulo gi ndalo 7 wadwa ni jotich be oyud faida mondo mi wabed ni wan kaka oganda wachung' nikech sani dongruok ng'eny osechako biro koni to onego bed ni odonjo ka waduto wakonyore. Moko kuom jotelo e kaunti ma Siaya kwayo piny owacho mondo oket maino mare bero talanta e kind rowere ahinya te kor gwenge nimar kwan rowere mathoth ni kod mich mopogore to thothgi thoro lal nimar onge jal manyalo mako lwetgi kendo tudogi gi josir lwedo mamoko. Kane gilose sach loro romb rowere mawuok e kach ng'od bura ma Ugenya, gino manochakore wuok tich ma jumani, jotelogo nonyiso geno margi ni talanta nyalo kelo yuto mabup kendo loko ngima rowere ahinya to kofwenyore chon. E kindeno ero jalup County Commissioner ma Ugenya Beatrice Bikeyo nonyiso geno mare mar tieko midhiero mar yedhe ma ok opuodhi kod iye mohiu mowacho ni thoth rowere donjore e kach ng'od bura ma Ugenya kono. Romono nobagi kod riwruok ma ok mar piny owacho motisi ni Ugenya Biashara Initiative CBO kendo nokelo kanyakla rowere 800 ka chenro mopogore opogore kaka tuk adhula, thieth manono kod tuke mamoko bende nobagi. Mang'eny to kaka jotendwa wacho ni wadwaro ni rowere owuok kachiel gi sirikal, ananeno ni rowere kik wuo gi sirikal kende. Intergenerational conversation and cohesion is key. Let the youth be indulged, be involved. Let the youth have a relationship with the elderly. Tekni en community member ngat manyalo support vijana, wa support vijana nikech vijana gi gik mang'eny timre negi. Kwawe gi magi bed idle to tich bende onge at the same time to nyalo donje drugs. To magi gik motemo fight nikech ngato ka ngose donje drugs, samoro en gi nyithindo, en gi ganyuola ne kata chiege nyithindo, en gi family. Ngato kabila no parara ni kodonje drugs, ji adi mohinyore, ok en kende. Ohinyre, anyuola ne ohinyre, jok ma depend kuom timre nade ohinyre. Moko be tieko school samoro to frustrations. So if we come as leaders to work it to empower them and give them proper talents, demonstration mag unemployment will not be there. And that is one of the greatest things Monego Benewa Timo as leaders. Linda talanta zenu, huu ni mwanzo mwema na mnaweza kuenda mbali zaidi. Na hata katika nchi yetu, serikali yetu, kuna mpangilio ya kujenga talanta za vijana, na hiyo ndiyo shughuli ambayo inatiliwa mkazo sana. Alap Manjukiri Grounds e County ma Embu oseketo ikruok margi mar bago lig mar rugby ma jotugo 7 koni gi koni ma pachoka mochano odiechieng' ma kiny nyaka Jumapil. Tielo mar Embu koro biro mar ngalo madek tok tim mar KCB RFC loyo tim mar Menengai Oilers 17-5 e tielo mar Christie Sevens manobagi Nairobi odira mokalo. E tielo ma Embu tim mar KCB nitiere pool A
kamoting'o timbe kaka Daystar Falcons, Mwamba RFC to gi Embu RFC. Pool B nigi Strathmore Leos, Impala RFC, Kabra Sugar to gi Kabete Stallions. Menengai Oilers nitiere Pool C kama bende nigi Nakuru RFC, Nondescripts to gi Mean Machine. Pool D oting'o Kenya Harlequins, Catholic Monks to gi M-Mast to gi Zetec Ox. Where we are going to have 1.5 million in kind and 1.5 million in cash that will go towards supporting the teams and supporting the tournament. KCB clinched the Christie's, and we are excited to see what we have in store at Embu. We are sure that the fans are going to have an incredible two-day experience during the game and even after the game, where we are going to have our sherehe. Erokamano kuom kete Ramogi TV mane mokelo e giko mar weche manyien maka gi kacha. Watudre kendo saa 1 e weche manyien mag ang'ich welo to gi saa 3 koimore. Nyinga Milton Ochieng, oriti masani.